Nonro ma otim e kaunti ma Mombasa yango ne kwan atamalo 45 mag masiche mag apaya gin mago matimore giko dira chakre tich abich nyaka Jumapil. E nonrono thoth masiche timore kar saa 8 kod saa 10 mar odhiambo ka kwan mathoth mag jogo moyangi ni wito ngimagi gin mago mawuotho gi tiendgi. E lipodno motim gi riwruok mar Bloomberg Philanthropies e kind higa mar 2019 nyaka 2022 kwan atamalo maromo 78 mag jogo ma wito ngimagi kaluwore kod masichego tainya gin joma chuo. E sechego bende kwan mathoth mag jogo ma wito ngimagi higa mar 2022 gin mago manie kind higni 20 kod 29. Achiel kuom gigo magikone nyayo masiche en ni thoth jowuoth ok dwar tiyo kod olalo mag ng'ado apeyni ma idendo ni flyover ka joriembo moko bende ok dew chike mag apaya. The biggest challenge that we have right now is existing footbridges. People don't use them. So there are better ways. In fact, even in the designs that were being proposed for the Bombolulu Road, it has a lot of footbridges. We have our reservations on a lot of these matters. But more important than anything else, it is not an issue of telling pedestrians to stay away from their lane, but it is to tell the cars to stay away from the pedestrian lanes. There's a difference there.